Bende weche mamoko en ni jokanyo kata jakanyo board no mochung' weche mago mag welo kata yiero e duond buch siasa mar UDA mano Mikayi Mary Mutinga koro ni onyiso jolar kombe mopogore opogore kod otiko mar duond burano mar UDA ni gibiro timo welo man thuolo kendo mar adieri motelo ne yiero maduong' mabiro. Ka owuoyo e kinde mane gitimo romo e boma ma Machakos e sach romo bende nokelo kanyakla jodwar kombe mopogore opogore kod otiko ma UDA e kaunti ma Nairobi to gin jok moko e gweng' ma Ukambani. Mikayi Mary nolero ni gibiro tiyo makare mane ni yiero no biro bedo mano man thuolo kama bende nomedo ni sani gisechako nyiewo gige biro timo welo motelo ne yiero maduong' mabiro. Romo ma kamani noting'o jogo ma bende laro kombe maloyo 60 ma gin jo Akamba modak e bomano ma Nairobi kendo koro geto kombe mopogore opogore e yiero ma higano manyien. Mikayi Mary ne wuoyo kama. And I want to tell you, hakuna mtu anaweza ninunua nikupatie tiketi. Hakuna. Ung'ang'ane watu wako wakupigie kura. Hata ukikuja na mamilioni jameni, please don't bother yourself. Ile pesa niko nayo imenitosha ya kukula. Sitaki ya kupewa na candidate aniambie ati nitakuonga uende unipatie. Na msidanganywe na mtu kama mtaenda kuongana. You can never bribe the commissioners who are there. I being number one. And these elections, we are not doing them with ballot papers. We are using cards, which are very good, which are very clear, and you cannot steal from them. I want to tell you that because I'm a commissioner and I'm one of them who will be doing those nominations. So we will be very free and fair. Hakuna kuiba. Nobody will steal those votes. We are making very nice gadgets, very beautiful materials that you cannot steal. Jambo la pili tumesema sisi tunaunga mkono uongozi wa rais wetu William Samoei Ruto na tumeona yale maendeleo ambayo amekuwa akifanya affordable housing, tumeona barabara, tumeona mambo ya kusafisha hata jiji ya Nairobi, na tumeona amefanya mambo mingi sana, hata Nyota project. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa Wakamba ambao tutakuwa tunaomba viti kaunti ya Nairobi, tuko nyuma ya Rais William Samoei Ruto na tumekubaliana slogan yetu ni tu tena, tukasema 10 bila break. Kwa hivyo hiyo ndio ambayo tumekubaliana leo, na tukasema kura za Wakamba Nairobi ni nyingi sana, tuko zaidi ya 400,000 na sisi tumesema tutaungana mkono kuhakikisha kwamba kila Mkamba ambaye amejiandikisha kura Nairobi, kura yake hizo kura 400,000 zote tutapatia William Samoei Ruto. Tumekubaliana hivyo? UDA Kazi ni kazi. Kazi ni kazi.